sani madwaro rwako nyathine skul machielo kata madwa wilo ne nyathine skul bende obo nyalo adiera ahinya to e skunde mayudore gwengewa makaluo kaachiel kod gwenge mamoko madwaro omenda mathoth ahinya kuom jonyuol. To parni magi gin skunde mag primary to gin mago mag piny owacho. Matiende ni jopuonj onego bed ni somo kacha nono maonge chudo moro amora. To aneno ka koro ledhi moro donjo iye kanyo kendo koro jonyuol chulo omenda mathoth ahinya. Ok en omenda matin katiyo kod ranyisi skul mar Memshe kaunti ma Kisumu dwaro 20,000 eka rwak nyathi e skul. Wantiere kod Victoria marwako jopuonjre e skul koda shillings 15,000 omenda makore lach. Parni mano pok inyiewo uniform, pok inyiewo wuoche, pok inyiewo buge, omenda mar desk bende jonyuol ema chulo. Ang'o momiyo magi timore? Vollan kabiro kor ka kore. Kamano Joyce. Kang'iye to an kaka jachak kode anya fwenyo ni skunde ofwenyo ng'ikni moro kind national government mar oro pesa e skunde. Koro kasefwenyo ni national government sirkal maduong' okor pesa ne skunde, atiyo gi mano ng'ikni no mar amba timang'owa dhiro maga. Nikech king'iyo gigi meto mag skul, fee moko ma skul medo gi. National government, ministry migawo maduong' mar somo, Ministry of Education, okia wechegi. Kata ok approve gi. Iyudo ka gikia kakwinjo kaka Wado Chris wacho ni nowuotho e county government, county director of education. Okia wechegi. Moko ng'eyo to kaka ditim tek. Koro ng'ikruok ni ema ka national government migawo maduong' mar somo nyalo chung' e wechegi mang'e ni wayudo ng'ikruok ni. Ma ema mono wat mang'owa, ma ng'ikruok ni mamono ng'owa school ema miyo school charge pesa gieki. Koro kwa our approach onego make sure ni pesa donjo ne school account samo dwarore. Makoro sama japuonj da charge pesa mopogore momedore gi ma Ministry of Education dwaro. To koro kan janyuol timang'owa, janyuol ong'eyo. Mar ariyo, message habari moro mar ni japuonj ong'eyo, janyuol ong'eyo pesa monego chule skul. Ok wayangore maber ne jonyuol. Jonyuol winja ni onego chule kama to mondo gima adane wacho ni sensitization ma jonyuol cha. Mong'e ni tam mar ariyo onego chul gima kama. Gimoro amora momede wiye. Onego timang'oda a question a penj ni mato wakanye. But kaka wanene sani jonyuol okia wachni. Koro mabe jopuonj kata jo skunde ofwenyo ni mang'ikni manyaka timang'owa watigo. To gima neno ka en ng'ikruok mar ariyo kendo en ni king'iyo migepe mochung' ne somo kaka TSC gi Ministry of Education migawo mar king'iyo gi to giringo kama. Iyudo ka TSC ochung' ne jopuonje. Koro jopuonje are answerable to gichiwore ne TSC. Jo school migepe modong' mag school dhi ne Ministry of Education. Koro king'iyo jogi ng'ato karo nigi nafas ne. Koro mabe keto nafas mar skunde tiyo gi opportunity ni matimang'owa timo ka gidwaro. An kaka nang'iye en ni pacha ni migawo mar puonj maduong' Ministry of Education mochung' ne migepe gi duto te onego kaw nafas to make sure ni school pesa donjo samo owinjore. Kaso mar ariyo ging'iya ni to kos pesa donjo ang'o michaki timang'owa ichak dwaro kuom jonyuol. Gichaki kaw mikakati ilongo nang'o pangilio moro mar ng'iyo ni to bang' kwaseoro pesa ni jonyuol skunde tim ang'o mondo medi. To montie moko kata king'iyo adier to skul nyalo migawo mar somo nyalo accept nyalo dwaro notimre. To nyaka gibed controlled gi Ministry of Education. Kaka ing'iyo gi sani skul tiyo kaka dwaro. Ang'e ni skul en kama en gi gimoluongo ni facilities machalo kama. Koro adwaro chajo pesa maromore kama. Mar ariyo nyithindo maromo nade madwaro donje e skunda. Mano be ang'iyo to determine pesa monego timang'o onego charge. To koro gima kelo ng'ikruok kaka ng'iyo kama kamiti kama puro ng'enye. Sani dwe mar 4 dwe mar 5 en sa doyo puro ng'eny ahinya. An kaka janyuol abro ng'iyo ni to chul school fee kosa ke pesa doyo. Ibo ka because janyuol balance wachni. Obro ng'iyo gima pressing dwe mar 4 doyo. Kochopo sa school onge pesa no. Ndalo machon nikonowa ni rieki ema goli oko. Your education is the pathway to success. Sani ok en kamano. En pesa ma ingo ema goli oko e dhier. Koro kwanyalo ng'iyo wechegi to ng'ama okete at the forefront mbele mogik kabisa en sirkal. Pesa no donje school chon to jonyuol skunde access pesa ni. Kanyo inyalo use that opportunity nafas mar ng'iyo to dong' wamiyi pesa kaka skul
ma pod dwaro gi to wakanye titimo go ang'o. Ade in korka kori kod weche masani koro mienjo kalure kod pesa ma